oseywaye malach. Penjruok mwa penjore kami kelo cha ni e deal ka deal pacho ka nitie joma yute. Kori penjori ni to e deal ma ono bedo signed gi piny Kenya oyude ang'o? William Ruto oyude ang'o? Cartels ma State House oyude ang'o? Jo Black manie diere ka. Kinde duto yudo ka samoro jogi yuto maloyo piny. Ma samoro mane ma duoki kuom deal mineno mar Mau Summit cha. Tuduoke deal mar Aurora and Kimwarer cha. Ibiro do ka kata doko ni China biro gero gigi lakini dhano oganda gi wegi oyuto moloyo piny. Koro mae mamiyo jogi ng'iyo ga short term gain. Yudo ka kidwa los ndara moro to jo Black osetieko 70 kata 40% margi, mano gin gine gisetieko, gisebiro mibiro yudo Victor ni deal gi mondo mine sign gi to ntiere jo mbetre kata jo lwet jo moko ga chudhe pacho kama no osetelo Kenya ka manyocha no osetieko gigi. Rombe nyocha no osetim State House, rombe otime magawa madongo ikaw gigi giche madongo ka gibiro. Koro kinde duto yudo ne kata gigi ber kiwacho gi kamano. To jok manyodho gigi mawinjo ber gi nyose tiekore gi margi. Gin nose migi kat margi. Koro gowi madong' ni to jok piny Kenya ema biro chulo. Ema duoki e penjo mi winjo je penjo. Miwa MOU. Top line kikwatiko. Magi to mana mbaka. Miwa ni to deal mobedo sign ni M-Pesa di. Nekech Victor kanangi atemo ng'iyo delegation mar jatend piny. Nyoko tang'o ni jatend piny nyowuotho gi ng'agine. Ntiere jok moko mane wacho ni kaber taparo ni wuodhi jatend piny nekech deal mano oketi koke gi jatend migawo mar omenda Joanna Mbadi no nego ten bathe. Nyo en Washington DC romo mar IMF gi World Bank. Bas achiel ne nyalo rito nekech kinde duto king'iyo nyen gi PS kocha benda paro kinde duto king'iyo Victor kama jatend piny sign gigi ng'at ma is accountable for gigi en jatend migawo mar omenda.